allegations mantie motion. Bagino wacho ni motion ni kare onego kadhi to gitere koro malukuchi. Makata king'io chik malongo. Kuma Gachagua onego bedni timo defense mare maduong' en Senate. Nikech Senate koro timore ka iluongo ni trial chamber. Gine ma koro gidhi winjo case no kachiel kachiel. Koro omiyo wacho ni kata od bura mapiny ni kane pok gichopo kuma gidwa winje case malongo, nonego bed ni gikuongo giwinjo ni Gachagua to wache ang'o, to jopiny wache ang'o e allegations moket ne Gachagua gi. Mano ok notimore. Koro Senate ma obedo gi nafas mar winjo gini malongo kaluwore kaka bed ni itime. To an nawacho ni gini ok en chik, gini en siasa. Magara kapo ni gimedo wache siasa chike manade, chik magiluwo malich to onge. En siasa emitimo kaendi, ema ni chik emotemo wacho ni time uru kamaendi samugo siasa no. Maduong' ahinya en siasa to ok en chik. Kata kamano nini neno chalo bedo kod gwenyruok moro matin kendo Willis inyalo malose kapok waduogo iri mar mondo mi wabed kod tudruok e yo makare. Kata kamano kwang'iyo weche mane Gachagua wacho adiera nyaka sani grounds mago ma isire goda 11 notemo mar mondo mi oler weche kuma noyude mwandu mopogore opogore. Wacho ni an mwandu makamago no kayude yor mibadhi, nitiere wadwa moro mane owenwa mwandu makamago. Kata kamano anu kwadong' mana kod thuolo matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono midenga. Kata kamano nitiere weche moko mane Gachagua wacho odiochieng' manyoro, weche ma otudore kod weche go mag adani, weche go mag Social Health Authority, weche go mag abductions. Mabende wanyalo wacho ni mago gin moko kuom gigo moseneno ka ok timre makare pacho kae. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en the second in command e pacho kae. Ng'at makamano ka wacho gik makamano keto kaka piny Kenya yo machalo nade. Nyalo bedo ni ogolo siri manitiere sirikal koro nyiso jopiny kaluwore ni mage weche